gidongre osebedo ka konyowa kendo osebedo ka dhiro wa mbele. Ka walose weche mag jiwo oganda mondo obed gi paro mopogore opogore manyalo kelo mwandu kata iwacho ni innovation, ibiro gi paro moro manyien manyalo konyo oganda mondo ogore gi midhiero moro mantiere kar kacha. Nitie oganda joluo mopogore opogore kaka Roy Alela mabende e kinde mokalo e telo mar jatend piny Kenya mar ang'wen mabende osedhi retire mano Uhuru Kenyatta nopuodhe kaka achiel kuom thuondi mabende osekonyo oganda kaluwore gi lony manyasani karang'o jogo maonge gi teko mar neno kata mar winjo ka ginyalo tiyo gi lwetgi mondo mi gimak gimoro. Nitie device moro ma ginyalo bedo ka girwako mondo mi okonygi. Jok ma kama ginyalo bedo kata e skunde moko matindo kama gintiere kocha. Sani lai mar somo mar CBC konyo oganda e yore mopogore opogore mag rango gi. Talanta ma kama ikantiere piny. Bende piny owacho osetimo gimoro manyalo wacho ni wuok oko kendo dhi rango gi kaso yudo jok ma ni talanta gi tikonyo gi mondo mi talanta gi no kel gimoro maduong' ahinya ne jo Kenya. Mana diri Cleophas kendo agoro kamano ne kata mana jatend piny mokalo kuom yango Roy Alela ni tich manotimo. Adiri gimomiyo seche moko ji nyalo luor mondo mi oket ideas gi mbele kata paro gi mbele. En ni giparo ni gino nyaka bed gimoro maduong' kabisa. Adiri piny masani onge gima pok ofweny. Onge gima pok ofweny miluongo ni invention. Ka nitie matin kabisa. Gima koro dong' en tiyo gi inventions gi mondo walos gima chielo manyalo keto gima dhi mbele. Kaka daktari owacho, Steve Jobs ne oken owner mar all the ideas mano keto godo the smartphone. Gik moko nosetim. No keto gima naka kanyakla. Tok sirikal osebedo ka temo push mae. Kaka nawacho kwanza Technopolis ne an part of the event mane gibago kane COVID-19 hinyowa in 2020. Kagi promote godo innovations kada mane nyalo konyo mondo wa fight ang'owa